itimo sani en training gi capacity building. Mano achiel kuom security sector reforms. Kato nitiere judicial reforms. Ka cases gi odhi e court deal kod ginade. Be court ng'iyo ni magi ok gin normal cases, but gin special cases madwaro special treatment. Koro wadwaro kata judicial reforms. To mogik, en wacho ni reparations wang'e maber ni ok biduoko ng'ato kuma ne ntiere. But ena temo loso kamano kethore. In fact, king'iyo the word reparations, owuok from the word repair. Wang'e ni gimoro kosekethore, inyalo mana repair. Ok inyal duoke kuma ne ntiere. Koro process madhi mbele ni, ena process mar wacho ni gini notimore marach, to wadwani wasudi, kuma ne wago mos, to wasudi, kantiere kuminyal konji, monde maisha gi odhi mbele, mane gima itimo sani. Koro en process manyaka wang'i ni which one en appropriate for ng'ato ka ng'ato. Masani e gimomiyo sani wang'iye jok mano hinyore e demonstration. Pok wang'iyo kata jok mano lose property gi during demonstration. Pok wang'iyo jok mane ohala gi odhi piny during demonstrations. Serikal o prioritize jok mano hinyore gi jok mano tho. But en conversation mok nyal rumo sani, pod obro dhi mbele. To ok en the first time magini timore. Kata pinje maloka, pinje maoko, waseneno ka gisetemo tijegi. South Africa notemo timo gini after apartheid. Rwanda, the Rwanda genocide, negitemo timo gini. Koro wang'e ni en gima pod timore. En mana ni ka jogi wasetemo repair gimano otimore negi. Wadwaro mana ni sirikal owach ni ok wachak wan timo gini. To wasebedo kwa loso gi jatend police. Ere koka wanyalo address issues mag demonstration. To gima ni winjo ka jatend piny no wacho, odwa ni watem losa ni framework moro mar demonstration gi protest. Kata public assemblies. Mabo miyo ratiro ni ka ji dwa dhi timo demonstration, ere chike magiboluwo. To wan kaka Kenya National Commission on Human Rights, wasetemo somo koka pinje moko timoga wachni. To iwacho gimoro ma en marajieri. Ni samoro ka jok moko demonstrate or dhi maandamano, to wacho kuog mang'eny. Ineno jopuonje dhi maandamano. Lakteche bende. Kata wan LSK, wasedhi maandamano. Mwawuoth town mwaluorre, to police ntiere mana bath wakanyo. Chiwonu arita. Gichiwonu arita. Lakini kodonjo ni en wach siasa. Kanyo e kama nitie shida. To samoro inyalo yudo ni police bebedo overwhelmed. Nikech goons biro donjo sama ji demonstrate. Nitiere jok mok bi demonstrate gi paro maber. Gin gibiro ketho. Koro e gima omiyo wadwa bedo gi jatend police. Walos ni ratiro ni bro chalore nade. Nikech king'iyo pinje moko maoko, pinje mwasetemo somo, machalo kata Sweden, gin gi ratiro maber ma wanyalo kata kopo koka gitimo gini. Imiyo usa manyaka ubede e demonstration. Inyisa uni obu mana wuotho chakre ka nyaka ka. Nitiere buildings moko ma are declared ni gin for security reasons okinyal timo demonstration kidhie e utego. Machalo kaka judiciary, machalo kata parliament, machalo kata state house. For security reasons ok gidwani mago era tiro mantiere pinje maoko kamane koka giketo. Kato gintiere gi ng'at ma giluongo ni demonstration liaison person. Ma ng'atni ene mo coordinate koka police timo to gi koka jatend demonstration timo. Magi winjore ni ka gini dwa dhi marach, wanyalo weyo demonstration, wa postpone to another day. Koro mago era tiro ma wadwa wacho gi jatend police monde wane, nikech wang'e ni wachiegni dhi e period mar election. To kwa dhi e period mar election, demonstration nyalo medore. Koro bro chuno wani wachak loso ratiro ni chon, monde jopiny ong'e ni kudwa demonstrate, kama e koko bro timo. To police bong'e ni ka jogi biro demonstrate, ma e kaka wanyalo deal gi jok ma demonstrate peacefully gi jok ma ok gin peaceful. Koro mane conversation ma wantiere godo sani, to IPOA ben part of conversation no, nikech en gima nyaka wawinjre chon
ni kama koka jibro demonstrate e Kenya ka. Ilero kanyo makare ahinya kendo yie na mar mondo mi asoma nemo kukum ote manya kwa Ramogi Ajwang chwalo wako kale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote makamago nya kwa Ramogi Ajwang ang'isi ni nyalo chwalo nwa achiel kachiel. Ote mar Frederick Osuru ang'isa kanyo